Kainegeno mara nyakorom gajuang ni Rio Makare machiegni ahinya chenro en ramany piny wuok tich tarik 10 mar 11 2025 kaka yor medo yuago Ogai Raila Amolo Odinga. Miyo moro e kaunti ma Kisii nyakorom gajuang oyudo nyithindo 4 kawuono monyuol manyien ka nyithindo giduto chak Raila, machielo Amolo, machielo Odinga, kaeto mar 4 manyako chako Aida, mano min piny mama Aida Odinga. Wamiler kaka wechego timore Kisii kama en achiel kuom yore pod oganda paro godo Ogai Raila Amolo Odinga. Ramany piny ma weche manyien ka achiel kod mago mag tuke mago mag somo ikiamende koro wechego mago kwa mar thieth medo kelo paro opogore. Duto chena mar Ramany piny kod mbaka lai en aria deka uchiel nono wanti live Facebook Ramogi TV ke imwe mar SK achiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magetho Ndweche. And wow, it was 4 babies. So I was like, Raila has come back with such a big swing. They came not 1, not 2, but 3. Raila, Amolo, and Odinga. And then there was this surprise baby, a baby girl. Miyo moro nyuolo nyithindo 4 Kisii kendo ochako adek mayawuowi Raila Amolo Odinga kaachiel manyako to ochako Aida. It is not a very bad scheme. It is a scheme which at least many of our teachers will appreciate. Our duty as representatives of teachers is to look into it that the best is provided for our teachers. Riwruoge jopuonj olando ni koro jopuonj dhi tiyo kod okumba mar SHA e kinde ma jopuonj osebedo kanyiso ng'ur e wi okumba no. We are zeroing in on the people involved, and I think within this week we'll be able to know, and we'll have some people getting arrested. So the progress is good, I can assure everybody. Tend arita ma Homa Bay osingo mako ji mane onyayo lweny mane okelo tho ji 2 Kasipul. Machiegni nyakorom gajuang wantie gi jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia Okay, wachoko kod mago mag somo kama duol mandiko jopuonj tich e pacho ka TSC kachiel kod riwruoge jopuonj mag NAT kod KUPPET ochopo winjruok gi tend hokuma mar thieth mar SHA mondo mi jopuonj odar kowuok e hokuma mar thieth mar Minet nyaka SHA. Kata kamano tend riwruog jopuonj go duto singo ni poni chenro hokodhi kaka ochan biro chuno gi mondo mi gibol SHA e finya kedi chakono Ramany piny. Osebedo ywaruok kind jopuonj kachiel kod piny owacho mar mondo mi jopuonj odonje okumba mar thieth manyien mar SHA kaluwore ni orak margi kod okumba ma gisebedo ka gitiyogo chopo giko. Gikone to koro winjruok ochope to kromo ma obagi e kind duol mochung' ne ndiko jopuonj tich pacho ka Teachers Service Commission, riwruoge jopuonj mag NAT kod KUPPET kachiel kod tendo okumba mar thieth SHA. Tend riwruoge jopuonj olando ni jopuonj koro biro dar kowuok e okumba mar Minet nyaka SHA. Okumba mowinjore gi chak tiyogo chakre tarik 1 dwe mar 12 higani. What we've agreed is that we are transitioning to SHA with effect from 1st of December 2025. As you are aware, the medical scheme for teachers under Minet is coming to an end on 30th of November. We are working towards a seamless transition of our teachers to the new medical scheme. Sisi hatujakataa mfumo wa SHA, lakini tunataka miundombinu ambayo iko iwekwe na iwe wazi kwa kila mwalimu aone. Wakija wakituwekea inpatient ndio hii, optical ndio hii, maternity ndio hii. Sisi nasi tutakuwa na option ya kuambia waongeze ama iko sawa. Kaluwore ni jopuonj osechwalo ywak margi ni ok ging'eyo ber ma SHA biro miyogi, jagoro maduong' mar riwruog jopuonj sekondar KUPPET Akelo Misori owacho ni nyaka tend SHA tim kare ma chiwo puonj ni jopuonj e wi ber mar okumba ma kamano eka gibiro bedo kod yie ni ok gibi yudo lal. I think it is not a very bad scheme. It is a scheme which at least many of our teachers will appreciate. What now remains is the sensitization of the teachers to have a total buy-in and also to understand the in-depth of the benefits which accrue in this cover. We hope the Teacher Service Commission will do all the due diligence such that the teachers of this country
benefit from excess of loss and also the ex gratia. Korka kore, jagoro maduong' mar riwruok jopuonj Manat Collins Oyu olero ni kapo nono chenro kodhi nyime kaka giwinjore kendo chano gibiro jwang'o okumba mar SHA kaluwore gi chik. I want to assure our members that this scheme has a very clear cancellation clause that calls for a notice to be given within 30 days. I think I'm right. And then cancellation can come in 3 months. So let us not get worried. Masi Mwangangi mabende jatatije mar SHA osingo ni gisechako loso listi mar ute thieth ma jopuonj biro yude chenro mag thieth e bwo okumba mar SHA. Listi moriwo koda ka ute thieth mag piny owacho, mag ji giwegi, kachiel kod mago ma imiyo sir gi ute lamo. Wagombo niya, wang'e ni ka japuonj samoro oyudo kata mana chandruok ni tuo moro goye apoya, bende nitie kaka inyal gole kata ambulance to ng'wech nyaka osiptal maber ma SHA biro cover. To bende nitie ndege manyalo kwanye ng'wech. We're looking at expanding this list to include level 6 hospitals, level 5 hospitals, level 4 hospitals, level 3A, B hospitals, and level 2 hospitals. In terms of ownership, public, private, FBO. So the offering here for teachers will actually be much improved and expanded, together with also access to chronic conditions. There'll be no pre-qualifying that happens in the private sector. A teacher who has a chronic condition will be able to come in and access SHA. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Romo kelo kanyakla jotend jopuonj mag skunde primar masani dendo ni comprehensive schools ochakore ayanga e kaunti ya Mombasa kama chiegni jopuonje 15,000 oyore. Wach skunde manyawawa ma oko puodhi kod piny owacho bende gidwani onon matut ma kaber to okawo kang' mowinjore ne jogo mitudo gi wach chugo skunde makamago mar nyodho omenda mag piny owacho tok chik. Jakom riwruok jopuonjgo ne kata kamano kwedo paro mar jopuonj junior secondary dwaro tawo chenro mekgi gin giwegi mideno ni autonomy kokoni nyaka sani pok gineno midhiero moro amora. Capitation biro zigzag okoriere chon nen 50 30 20 50 in term 1 30 in term 2 then 20 in term 3 tinde wakiani mane modonjo chalo mana ni 20 flat rate. Wacho jopuonj manok mok nyal donje migepe duto temi puonjo e skunde en shida mon go maduong' ta chandruok momako ahinya. Mar ariyo classrooms ma nyithindo some bende pok oromo. Laboratories waonge go, home science rooms podonge. Koro chuno ne nyaka sirkal bro address wa mondo wang'eni to gigi biro nade kalore kaka wasomo. Kech chalo gima nitiere ng'ikruok e yore mag omenda e piny Kenya, mano miyo somo ne ng'ikore nikech kata mana migawo mar omenda machiwo pesa ma itiyo go e sikunde nyaka sama wuoye ni sikunde moko nok oyudo. Manyiso ni kata mana minyalo ndigo jopuonj mondo oyud jopuonj moromo e kiwango mowinjore e kidieny ka kidieny mar somo pod ok oyudore. Kwa dhi mbele jatend piny Kenya William Ruto oyango ni ne gibedo gi winjruok gi Ogai Raila Amolo Odinga kapok ne onindo mar tiyo kanyakla kendo riwo oganda jo Kenya kanyakla ka okoni ma en winjruok manyaka chopi. Nowuoyo e kaunti ma Samburu kinde limbe mare kama omedo singo chwalo chenro mag dongruok ka bende nochako ayanga chenro mar gedo mag ute mane onge ogonyore e gwengego. Madhi muonyo bilion 7.4. Ruto opo okenge ma sirikande osege sekta mar somo koriwo koda ka ndiko jopuonj 100,000 ka koro singo gero kuonde dak ne jopuonjre ma ka tiegruok ma Samburu kaka yoneno ni chenro mag somo oriwore e gwengego. Mnajua mimi nilikubaliana na former Prime Minister Raila Amolo Odinga tukasema tuondoe siasa ya chuki Kenya. Tuondoe siasa ya ukabila. Tuunganishe Wakenya wote. Ndio tukatengeneza serikali ya broad based, ya mapana na marefu ya kuunganisha Wakenya wote. Nyinyi mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane. Sisi wote tuwe timu moja. Timu Samburu na timu Kenya. Hebu niole wala tuungane. Nimemueleza atoe pesa ya serikali bilioni 7.4 alete Samburu County. Hiyo pesa tutatumia kujenga affordable houses karibu nyumba 4,000. Tutatumia kujenga masoko 5 mpya. Tutatumia kujenga hostels ya watoto 2,000 ya Samburu County. Ndio tuhakikishe
ya kwamba saa ile Kenya inasonga mbele, Samburu iko katikati ya kusonga mbele. Ama mnasemaje watu wa Samburu? Tumeelewana? Kwa Samburu terinya county ma Homa Bay kama jodole county ma Homa Bay okwedo tulo mar siasa manomuoche kar chung'od bura ma Kasipul mokelo tho mar rawere ariyo bang' johera mag jachung' Boyd Were gi Philip Aroko rakore kinde mag campaign ka gidwa ni kawo ndamo mar chik ni josiasa manokelo tulono. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich leronwa, komishona ma Homa Bay bende okoni nonro margi ewi tulono dhi nyime makare kendo jumane nyaka gimak jogo manonyawo tulono. Juma mokalo tulo ne muoche gweng' moponde kan chud bura ma Kasipul bang' ka johera mag jachung' maduong' bura mar ODM Boyd Were gi Philip Aroko malaroko mod bura ma Kasipul ma ok ochungi duond bura moro amora ne orakore gino manokelo tho mar rowere ariyo mane ochadh gi ojalo e kinde rakruok ma kamano. En tulo mobile e kaunti ma Homa Bay pod dhi nyime gitime nonro margi matut ka komishona ma Homa Bay Ronald Mwiwawi e romo mar gi riwruok mar jodolo e kaunti ne okoni nonro margi osedhi ongala manyime kendo joma ne nyaka mak jogo eko matudo kotulo makamano. God is the giver of life, and it's only God whom should give him that opportunity to take life. And that's why I'm also asking our political leaders, anytime you have your supporters, don't use your supporters to turn against other supporters. Let us not have our teams, which are well trained to counter another team in a forceful manner, because anytime we have that kind of a counter, it's like we are forming two rival groups. Ne okoni tulo makamano ginyal yie mondo med dhi nyime Kasipul motelo ne yiero madundo mibago tarik 27 mar dwe ni kane ojiwo jodolo mondo konygi yalo injili mar kwe. We have had a fair discussion, and we are rallying upon the structure of the interfaith, because we have the county and we still have the sub-county leadership. So, assisted by the county leadership, we are asking the clergy leadership of Rachonyo South, where Kasipul constituency is, to use the advantage position of being men of God and women of God to speak to the people of Kasipul that humanity deserves respect, and that we have legal framework, yes, but again we have the divine framework. Let's do everything in the fear of God. Jakom Interfaith Council e county ma Homa Bay Bishop Abraham Swanda Odongo kod jagoro mar Supkem e county ni Abdul Masud ne okwedo mokalo tulo manone Kasipul kane gikone jochung' malaroko mod bura ma Kasipul mondo nyakwe kendo jiwo bila mondo rotimo nonro margi mar mako jogo manonyayo tulono. Wawinjo ko nyiswa maber gi county commissioner marwa ni nonro dhi nyime kendo ratiro biro yudi. Awakwayo ratiro kaka jolemo kendo jodolo elo jowadwa manyocha wachne ndio wechegi otimore ni mondo nonro otim mapiyo mondo mi oyud kama adiera nitie. Wariwore gi jotelo mamoko bende manosekwayo mano ni mondo mi otim nonro kendo mondo ratiro yudre. Uno wete kachien gi konyango gino wete jo Kasipul te gino wete akwayo gi duto te mondo giriwre kanyakla mondo kata ka nitiere pogruok moro mane gin go chien giduok kanyakla mondo giket kwe. Magi timore ka kweth rowere mawuok e kar chud bura ma Kasipul bende okwedo mokalo tulono kane gikone duol mochune bago yiere pachoka NDIEBC kaachiel kod bad migawo mar obila pachoka mondo okaw ndamo mar chik ne josiasa makelo tulo Kasipul. Ne yudhe wetena ma Kasipul wane moseber kitiyo kodwa e lweny, wane moseber kimiyo warunge betni kod pala mar dichwo yudhe wetewa to bang'e tibolowa. Tiere nyaka youth wetewa mano to githo nikech lweny. To lweny ni wasemanya ng'ama kele to pok wanene. Kendo wadwa kwayo ni IEBC ni authority ni ng'ata makelo lweny e campaign nego be disqualified. Kinde ni ma obila dhi nyime kotimo nonro kaluwore kod tulo mano muoche kar chud bura ma Kasipul ma okelo tho ma ji ariyo. Jodolo e kaunti ma Homa Bay kwa jochung' ma Kasipul mondo nyakwe ka odong' mar ndalo 17 kende to oganda jo Kasipul dhi e debe mar yiero jood buchgi manyien. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.
Kwadhi Kisii ni mor kod ilo nyokwa ko osiptal mar Nyachwa Adventist mantiere boma ma Kisii tok miyo moro konyore osiptal kendo nyoro nyithindo 4. Miyono ma jahigni 36 wacho ni e kind nyithinde 4 go 3 ma yawuoyo chako nyinga mar Raila Amolo gi Odinga kaachiel manyako to chako Aida. Jafwambo mara Crispin Otieno lero nwa koya Kisii malaike go nonyuol e yor operation ka gin kod jumbe 32 kende. Ne en mor ne anyuola, osiepe kod jotije mantie hospital mar Nyachwa e boma ma Kisii. Achiel kuom jotije mantie hospital ni okelo welo ma ok gin mapile. Ven Nyanchoka, mama mane onge kod paro ni chieng' moro ne oyud nyithindo 4, koro ni kod mor e chunye. Tok kelo malaike ne familia ne. Malaike ma 3 en ma yawuoyi ochako ni Raila, Amolo kod Odinga, kama nyako to chako ni Aida. Nilifanyiwa CS. That is when they recognized niko na 1. I'd prepared for 3. The journey has not been so good. Imekuanga ngumu sana, kutembea siwezi, kushuka saa zingine hata kwa kitanda ni ngumu, kubreathe ni ngumu. Imenikalianga ngumu sana. It's the first time that we delivered a quadruplets here. We have been delivering triplets, but for quadruplets, it is the first time that we delivered quadruplets here. And we were happy and excited to receive the babies. The mother had difficulty bearing the baby or carrying the baby on that day prior to the cesarean section because of the heavy weight of the baby. So we decided at 32 weeks that we are going to extract the baby. So the weights were 1.3, 1.6, 1.7, and 1.6. Familia Marven leron wagino mane omiyo gi yiero mar miyo nyithindogo nyinge jatelo mane osenindo Raila Odinga. We were bit tense, and that is the time when we had just lost Raila. We were just mourning Raila, our hero, and then Doc made a decision that my sister goes in for a cesarean section, and wow, it was 4 babies. So I was like, Raila has come back with such a big swing. They came not 1, not 2, but 3. Raila, Amolo, and Odinga. And then there was this surprise baby, a baby girl, the tiniest. We decided to name her Aida. Ven leronwa ni magi oken nyithinde mokwongo. Motelo ne ma bende noseyudo rude. Kwa maana mimi kwa kuzaa mara 2 niko na watoto 6. Niko na twins wa kwanza na niko na quadruplets. Wote wakiwa 6. Si Mungu ni mwema. Jotend hospital ni kata kamano kwayo ni jogo man gi nyalo chwalo lwetgi ne miyo ni mar ok dhi bedo wuoth mayot rito nyithindo 4 go. It's very difficult. Now she has 4. And that's why, as a facility also, we extend our appeal to the world out there. Because as a facility, we are considering a waiver of our bills. Anybody willing to come in and be able to assist her in whichever way to take care of the kids will be much appreciated. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Fwachgi pak ne min Raila, min Odinga, min Amolo, kaachiel gi min Aida. Koramga juang mane en gwetha mokala inyato kabende oyiero mondo mi opar godo Ogai Raila Amolo Odinga nyithindo go duto. Benta Charles wacho kacha ni entiere kodwa e chenro puoch gi pak ne miyo monyuolo Raila Amolo gi Odinga kaachiel kod Aida. Wacho ni Nyasaye orita nyithindo go. Meno kanyo ote mar Polycarp Odongo wacho kanyo ni miyo no onyuolo nyithindo 4 Raila Amolo Odinga kod Aida. Wacho ni puoch gi pak ne miyo no. Felix Papawemba wacho ni entiere kodwa koya Migori dala en bende weche ge yo makare. Wemo tani nyakor mwajong ma en chenro mara many piny tukidhi mabor.
Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere aina prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Are you a Kenya government civil servant na ukuna ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Jako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Suleimani tena? Kwani huyu Suleimani ana nini? Bona ni yeye. Kwa kila somo. Tulieni wenzangu. Mwanangu yuwajitahidi. Nami kama mzazi nina siri. Siri ni nice. Ninapolisha familia na hakikisha na walisha nice extra premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni Nice. Ji Nice na Nice Extra Premium. Raji, nyathiri karani kanye? Chandrika, bende ninge kuma Rajiv nitie? Rajiv ni kanye. Kawuono do bedo maber kada nineno kamoro achiel gi Rajiv. To mano kokotimore, eni e bro wang' marach ahinya pa. Ja od Rajiv, ma kanyocho riwa Rus, sani Rajiv onge machiegni kode, teno biro kae ka ogweth ka en kende. Koro in ka isewang'o idawa mahero, diri itakuwa mdaka ariyo kende. Mondo wakaw gweth kamoro achiel. Nang'o? Ang'o mama ini dwano riti? Kare ini dhiga kanyo. Two countries, one unforgettable adventure. Start in vibrant Singapore, where futuristic skyline light up the night gardens, glow into the city, and every street feels alive. Then cross into Malaysia, a land of rich culture, spice-filled markets, towering Petronas, skyscrapers, and moments of discovery at every turn. This is more than a holiday. It's two worlds, one journey. Enjoy 6 unforgettable nights with View Travel from only $2,150 per person sharing or $2,830 for a solo trip. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore,
Discover. Doho mamalo kuom thuolo machielo ochungo kendo kepo mar obila 10,000 manowinjo bed ne timore pach kata ka paga biro dwene. Kogolo chik makamano jal buche Bahati Mwamuye okoni chendo no koro ok nyal dhi nyime nyaka chieng' winj bura mochwal kod jakeno rachoganda Eliud Matindi ne omako bura kokoni ogai mar obila Douglas Kanja onge kod teko malando kepo mag obila. Do bende ogolo chik ne Matindi mondo chwal ne joma omakne gi bura oboke manyiso ni odonjnegi kod manyiso chike mowuok e do tich adek mar jumane. Club mar Sofapaka olo Posta Rangers gonde ariyo kuom nono tuke adhula lig maduong' pacho kae tugo mano Bagala Madandora Stadium. Sofapaka noyudo gol margi mokwongo e dakika mar 24 kokalo kuom jatugo Daniel Ng'ang'a mano tero tuge yweyo ka Sofapaka ne nyime gol 1-0. Tok jatugo wuok yweyo jatugo Joseph Kuloba no medo Sofapaka gol mar ariyo e dakika mar 67. Rangers omako thuolo mar 6 gi points 12 point achiel nyim Sofapaka mantiere thuolo no mar 7. Kumachielo ni kroka ne chenro mag tuke mag Subalol antos jakore alap tuke ma Nyakia Mweba Masindo motelo ne chaka yanga tuke go e kind tarik 1 nyaka tarik 5 mar dwe mar 12. Tuke mag Subalol no chaki gi jagor mungiore migao mar Dr. Raymond Omolo kendo sebedo ka dhi nyime higa ka higa kendo kelo kanyakla timbe mawuok e kar chung'od bura ma Suba South kaka yore krok ne chenro mag tuke go apis Raymond Omolo mochung' ne tuke motelo gi Mishalo Dari ne otimo limbe mar siero jotugo e kinde makoro gitimo ikruok ne tuke mag Subaloland. E kinde no ne gichiwo lewni mag jotugo ne time opogore kod piche mag tugo mondo mi gikony godo gikonyorego e kinde mag gitimo ikruok ne tuke go. Tuke go bende geto ting'o malo talanta mag rawere gwenge mag Suba. Wakwayo nyithindo matindo madhie nam mondo kik gidhie nam seche mag lor skul kama gibed machiegni ka gigo mpira kama kare mondo miyo uniform ginyalo go mpira kendo ginyalo time ginyalo keto pap kama ng'eny nyalo konyo gi in future. To kata kamano Raymond Omolo be patron mar Kenya Police wakwayo nyithindo kogocho maber ka at least onyalo kawo achiel kuomgi kata moko ariyo monyalo yudo to nyalo timo Kenya Police nyalo go mpira at least nyalo biyo ginyalo yudo gimoro e mesa. En morwa maduong' ni mondo wakony nyithi kak Singri mondo wa promote talent magi ka okonyo gi weche mag tuke kendo wamiyo gi opportunity makoro ka gibed idol magi nyalo donje timbe maricho wamiyo sports bedo machiegni kendo jok man gi talent maber manyalo grow in terms of sports wamiyo opportunity. Waonge equipments, waonge jogo manyalo miyo nyithiwa mondo gibed foot joma miyo gi mijingo mar dhi mbele. Koro no wakwayo nikech nyithiwa mang'eny yudo kamo yudo gi sani ka jolor school gin mane do nembe ka gilupo mondo giyud ka gikonyore. Ne wakwayo ni jogo the corporate companies manyalo biro mondo miyo kony nyithiwa gi obi mondo mi wakaw talent gi kapoda gitindo kendo wakel gi mondo gibed e kiwango madwaro. Wakaw yo machiela no kobila shemotho wacho no lo weche yo makare wachulo makasi pulo rabedo mathoth Senta Mandago wacho ni siasa ikete adundo ka yweyo to wuok te kendo wacho ni puoch gi pak ne miyo monyuolo nyithindo 4 go kendo go nero kamano makende kuom chako gi baba gi mama wacho no mora ahinya homo atinya kod mga juang waduogo kod twak mar Ramany Piny madhibedi county ma Kisumu. No
queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde ni endi mar Christmas. Deca Roofing Tiles yudore e nengo mar 500 mabat ka mabat, ka steel trusses to yudore e nengo mar 199 kilo ka kilo. Wakelo ni mwandu kamora mora e Kenya maonge chudo mora mora. Gochno e namba ma 07222 838 kata ket oda mari e mbui mar www.royalmabati.com. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel Liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel Liquid. New Ariel Liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. For you who kept going with no roadmap, you held everything together even when no one saw how heavy it was. You held babies and broken hearts at the same time. You loved, nurtured, protected even when you were tired, broken and unsure. You stayed soft while life tried to harden you. This is your gentle reminder. You're not weak for crying. You're not alone in your strength. You are the hero of your own story. And yes, you deserve to be so proud of yourself. Dial *811 *575# to get Keep Going as your skiza tune. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alwora waduto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wa. Koro nyaka ikete maler, koka obedo gimoro ma wang' nyalo kelo meloma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosip na malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka mora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunji adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Manera Mobi TV. Nyikwa Ramogi
Bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Haka ni wasingo ni nyakoro mgajuang wateri achiel kachiel nya kaunti ma Kisumu kumatwaka bedoe mano motenre kod wechego mag Uganda luka achiel kod telo marwa. Oganda ni dwarano sani ong'eyo ni wado mana gi ndalo abich kende to oromo dwe mar achiel nyaka ne ogai mar ODM kata Prime Minister machon Raila Amolo Odinga ne ng'elo rengo. Omiyo wadwa ni watwag gi jopiny nikech are ng'elo rengo nitiere buche misikigoyo, nitiere twak misikigolo mopogore opogore manyiso ni sani koro chal ka gima oganda luo ok wuothe twech achiel kata ok giwach duol achiel. Omiyo wadwa ni jopiny to nyiswa ni to gin giwegi kaka jopiny gidwaro ang'o, gineno ni piny ochopo kanye kotenore kod weche mag telo ma pacho ka nikech sani be wang'eyo ni nitie gigo mosebedo katimore kama ka Jaramogi ma jomoko sani oloso gi dho ngere ni National Shrine. E kinde mane dhi nyime oganda luo dwaro ang'o, iwachoga pile ni kata jogo ma sani odong' jotendwa wacho ni nitie kaka oganda luo osewe sirikal to bende jopiny ma wan go mwadwa twagogi biro yie kod wachno ni wan e sirikal. To koponi mane wach e sirikal e kaendi oganda luo dwaro ang'o, mana kamano an kod oganda go kaendi nitiere yawuot go kae ma Rondiga kaachiel kod wuoyi kaendi ma bende ondisore kanyono ma kawo pachgi gilerwa ni to gin to giparo ni oganda luo chopo kanye weche mag telo. Abiro chako kodi wakuong wang'ere mondi koka wawuok twagni mondo wadhi e nyime. Ichako gi nyingi Bernard kamano kamano. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi, kik bai. Duto teka unusiye gi wachno to ano kabibet ka ikinyuome to kata arus mare ano kabibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode to joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikri ne wuodh parineti, sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo.
kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda luka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Nena najua kali tu. Kaka kora timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka. To wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti. En aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi. Ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mamo wang winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano ng'iso ni jaka no mulo ka pigo sechope bwo mesa.
ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Mana kamano nyakora mogi wago mos onwa bedo gi ng'ikruok matin kanyo ne gigo moka nyal geng' agi thuolo ni wadhi mana kum ambele nyime kuma nwa we godo kaka nwa seyango ni nwa singo nutwa kawuono kod jopiny achiel kachiel kowuok e dala mar Kisumu kama wan kod oganda mabende wadwa twak go kaendi moting'o mine kod joma chuo mabende rondiga wadwa gol pachgi kotenore kod telo mar oganda Luo kaachiel kod gino ma joluo dwaro kotenore kod weche telo. Mana kaka naseyango nu kanyo ni en ndalo abich kende to romo dwe achiel nyaka ne ogai mar ODM kata Prime Minister machon Raila Odinga ne ng'elo rengo to toke no oganda osebedo ka goyo buche, ji osebedo ka wuoyo koni kod kocha gino moseneno ayanga ni chal ka gima joluo onge twech achiel kata gionge wuoth achiel kata ok giwacho dhok achiel. Mane makelo wae bago twak gi jopiny nikech jotelo bende osebedo thuolo mag keto buche mopogore ka gitwak. Jopiny koro wadwa ni ginyiswa ni gino kaka jopiny ang'o ma gidwaro. Koro gie thuolo ni endi wabro dhi nyime ne wase ng'ere kaendi kendo nwa chopo e jala mar abich mabende adwa ni wakwanye gi kanyo mondo mi onyiswa ni en oyangore kaka ng'awa to timang'o then wabodhi kamano kapok wayawo twagni ayanga gichak lero nwa pachgi kotenore kod telo mar oganda Luo gino ma gidwaro e kinde ni ma ogai mar ODM ne oseng'elo rengo. Ibo kwanye gi kanyo mondo inyiswa ni iyangori kaka ng'awa. Erokamano Millicent. Awacho ni gi nyinga iluonga ni Charles Obuya. Charles Obuya en jakom mar riwruok mag weg nyamburko mating'o jowuoth Kisumu County. Okay. An nyinga Eunice Atieno, go erokamano. An johala e Kisumu County kendo achung' ne jogo man gi ng'ol man mine. Erokamano. Erokamano ahinya. Wabo chaka mapiyo to Eunice kamiwego ne madwa ni kwanye godo mondo ilero ni in kipachi kaka gik moko osebedo ka timore nyaka nyocha ogai mar ODM kata Raila Amolo Odinga mane en Prime Minister machon ma pacho kaendi nyangile ma joluo ne luwo bang'e kinde duto kotenore kod weche mag telo. Inyalo nyisowa ni gisani kaka oganda Luo wadwaro ang'o to wachomo kanye kotenore kod telo ma pacho kaendi. Erokamano. Gi pacha gima neno ni baba kosenindo to okoweyowa kama rach. Oweyowa kama ber nikech notimonwa gimoro miluongo ni empowerment. Empowerment nyiso ni nitiere kama wanyalo chakogo. Ka wang'iyo maber to wayudo ni wan kaka oganda Luo wan gi devolution loch mae kor gwenge. Loch mar kong gwenge gi wan ema koro onego beni wamanyo yo ma mondo mi watiegre mondo obed ni wanyalo kelo lony ne jowa mamoko. Ka wang'iyo jotendwa mantie tiyudo ni wan kaka oganda Luo ere kaka wanyalo konyo support wanyalo konyo jotendwa mondo gibed ni gitiyo maber. Achiel kuom gik ma wanyalo konyo gigo en ni wanyalo nyiso gi kuonde ma ok timre maber mondo bed ni kuonde ma ok timre maber go ginyalo ng'iyo kaka giloso mondo bed makare.
nitiere gik moko monego beni wathegorego kaka oganda. Achiel kuomgi en akwede. Machielo kendo monego beni wathegorego ma waero wacho en ni ok dogi. Ing'e ni jotendwa gi kata kaponi gintie to nitiere gik ma gisebedo ka gitimo. Mondo wajiwgi mondo giti maber, wanyalo kwano gigo ma gisetimo, to kuonde ma ok gidhiye maber to be watimo ang'o, wanyisogi mondo wadongre. Nikech higni 5 ki isiko mana ni ok dogi to ok wang'i kaka wadongore to bedo ma ok ber ahinya. Achiel kuom gima jotendwa gi be ok tim maber ka gitimo en ni ka in jatelo to nego beni in servant. Ichopo mondo ing'e ni to gini kata kaponi no achiwo ne jopiny to be en gima ochopo ne jopiny, en accountability. Iyudo ka kata e utewa kuma waaye nitiere aduoka moko ma ok beyo ni idhi kanye ni ang'o ni ma adhigo. Ng'e ni mago gik ma nyiso ni ok wan accountable, ok wadwar mondo wabed accountable. Koro magi gik ma kaka oganda Luo onego wang'i kaka wanyuako lwedo kamoro achiel mondo wabed ni wan team ma nyalo dhi nyime, nikech baba nosenyiso wa yo ma mondo mi watimgo gik ma nyalo kelo dongruok e kor gweng'. Erokamano ahinya. Awabro dhi achiel kachiel nyaka ir Joneni mondo nyiswa ni to en to pache chalo nade. Oneno ni oganda Luo dwaro ang'o gi e thuolo ni ma waneno ka wadong' ka ng'ama nyiso wa yo mwalo, kata joluo dong' ka ng'ama nyiso gi yo mawinjo gi luo e yor telo sani koro noseng'ielo rengo. Joneni inyalo kawe gi kanyo. Erokamano ni Karamogi. Ambe kamedo kuma dado wacho, dada Eunice. Anyalo mana medo matin ni Raila Amolo Odinga nokowe joluo kuma rach, to kuma nowewa endo e kuma onego bed ni koro wadhi godo mbele, nikech owewa gimiluongo ni broad based government. Koro gima timore gi joluo wan be koro onego bed ni wachako timo gimiluongo ni bedo gi teamwork. Nikech gisani koro giwacho ni gidwaro ng'ama miyo gi directives, gidwaro ng'ama miyo gi instructions. Yani koro ni wadwaro ng'ama miyowa, yani tayowa in short form. Koro in kawanyalo manyo ng'ama tayowa niendi, wan joluo kawanyalo pangore niya wabedo ni wa play as a team, nikech ing'e ni en teamwork ni team spirit ma ka wan godo niendi to bomiyo jok moko be biro manyowa mondo mi gine kaka ginyalo timo ang'o, ginyalo bedo gi their political interest in Kisumu County. Another thing madam med nyiso joluo kata ka wantiere broad based niendi, wawe weche moko mag akweda kaka iwacho gieki, nikech wasegang'iyo ni gimoro amora kikelonwa to wadak gamana ni ok warwak gigo duto mikelonwa, kata ka en maneno ya development tek mondo mi warwaki thinwa e marwako giga, lakini gisani to koro nyaka bed positive niya kikelonwa kata mana investors kata mana joluo Luo land koniendi onego abed gi ability mar rwako gi mondo mi wane kaka Luo land wa kaendi be nyalo endelea. Alafu gima wasebedo ka wasafa mang'eny iluongo ni political party intolerance. Ginyaka sani to koro onego bed ni warwako parties manyalo neno ka dhi kelo dongruok e Luo land wa gieki. Kik winja gimoro to wariemba kapok wabedo piny mondo mi wa digest niya gimi kelonwa ni to chalo nade, nikech ka wadhi mbele ka wamedo rwako gik mikelonwa gi, ing'eni kata kichamo rech ok inyal chamo rech te, ichamo ring'o tiwe ang'owa tiwe choke, lakini koro ka winjo ni kelo gimoro ka parties moko biro wanyalo rwako parties gi, wane ni parties gieki are they for our interest koro kin for our interest. Another thing ma wanyalo timo kendo nyamino nosewacho na accountability. Ere kaka wanyalo hold our leaders accountable? Ere kaka wanyalo nyiso leaders wania sama kama mako dwaro telo machal kama endi gima chal kama be osetimre adier, kata ka be ni koro wasedhi ba wasakete telo kama endi be wanyalo put them to task ni kendo ginyalo duogo mondo mi gicheck niya ka gini mani nitiere manifesto na ma endi to 2 years gone ama 3 years gone asetimo bachopo kanye, to mano timore mana ka one citizens wane makoro wang'e ni ma MCA wa Rots magi MCA nma, ma en MP wa, Rots magi MP nma, women rep to gima president. Ingeni gigok time ka ngesa mori yikiani Rots MCA gin mage kata mana magi MP mage. Accountability wa hold gi, wabedo gi political tolerance, parties mobiro warwako,
to gitim spirit. Erokamano nyamake mana gi kanya bro teru achiel kachiel nyaka ir jakom jo boda boda. Nikech wayudo ka telo kaendi jo boda boda thothne gin e wi hotel e gimoro amora. Obed weche ka iwacho gani jo siasa kata jotelo tiyo kodgi gin e wi hotel mitiyo kodgi. Weche mawuok ka jo siasa keto manifesto gi mbele kata sera margi iwacho kanyo ni jo boda boda bro ting malo. Inyalo leronwa ni gisani ineno ka oganda luo ochomo kanye yor telo to gidwarango king'iyo kaka osechalo nyaka ne go mbulu nyaka sani mayocha Raila ong'elo rengo gi sani kaka joluo dong. Kamano apani anya wacho ni kaka wan kaka oganda luo gima wanyalo wacho ni wadwaro sani en ni Kisumu kata oganda luo wang'eyo ni jakom Raila Amolo Odinga ka Nyasaye nosekawe to chala kod kaka wuonu seche moko manyocha puonji e school mondo ibed gi bright future to koro sedhi nyiso ni life ok nyal end gi kanyo but luckily nafanya wacho ni jakom nyoparo maber kendo pan nyo neno ka gima ochiegni wewa kendo dhi wewe oganda luo ka nyithi kiye to mano nyo head to lead wa nyaka i broad based government ma otero wa i sirikal ma en gima jakom king'iyo history mare pok notimo nyaka nene to mano an kaka jakom boda boda nyomora kabisa kendo nyomiya bedo gi mijingo nikech jakom odhi kowewa at least kamwanyalo kete lwetwa kata kamwanyalo go ikodi and at the same time iyudo ni jakom nyoka neno kagima Nyasaye dwa kawe okoro gini nyoka oganda luo moketi chuny sirikal mokao treasury omi jaluo okao insecurity omi jaluo gino kende nyokonyo go joluo kabisa omianya kwayo oganda luo ni kikwa bed gi ich lit kikwa bed gi wich momoko anyalo wacho kamano ma iyudo ka seche moko oganda luo chokre kamoro tiyudo ka ng'ato pod dwa keto weche moko mag ni wan joka ng'ane kata wan jo ODM kata wan jo kure gini en broad based to mano madhi konyo wato be osekonyo jaluo nikech inyeido ka matin ma Raila nyotero wa e sirikal wanyawacho ni wase improve nikech gik mang'eny waseneno wan kaka jo boda boda onge chieng' ma wasebede recognized to an kaka jakom Mheshimiwa Ruto president nyoluongo jo boda boda bodhi state house munyiso wagik bodwa no timnwa kinyayo do nyaka kata kidhi Homa Bay nyido ka affordable houses gi oluong nyaka ja boda boda jakom makuro tan gadier ni every entire country nikech jakom nyotero e broad based kila ng'ato dhi benefit nikech en gi teko PS nitie kanyo konyo ji in fact osekonyo joluo mang'eny aya makama kaka manero kamana dana biro bure tarika miwacho ni Raila notho kowewa kama bere broad base wadani wang'eni kaka joluero sani koro wane broad base ng'ama notero wa broad base osewuok obure nyakwanya gi kanyo mondo inyiswa ni ero wane broad base joluo ni e broad base wachomo kane to wadwarango bendo romo ero kamano mili adwa wacho ni anto apogra gi wach broad based matin ni jaluo chakre ji yudo uru poko bedo oko mar sirikal gima nyaka wagoye mbaka en ni jowa manie sirikal ere kaka gidwa tiyo mopogore gi jok mane osebedo ga sirikal mane gima diang' bedno maduong' nikech king'iyo sama igo mbak broad based ni to wan gi mana jotend migepe ariyo sirikande machien no obed mar Uhuru obed mar Kibaki obed mar Moi obed mar Kenyatta wasebede gi jotend migepe mohinga ariyo omiyo bedo ni wan gi jotend migepe sani e wach gimiluongo ni broad based jotend migepe ariyo ok en gima onego wa owie ndere gima naka wapenjre ni to jogo tiyo ni japiny machalo nade bende gin jok moko ma goyo buchgi kamoro to ging'iyo nang'o ma ginyalo ting'o ma gikelie luo land ok bedo kanyo kende but adwaro ni achak kawacho ni kidhi somo muma kamoro Isaya 11 wacho ni
nyakwar Jesse moro chieng' moro nowuog ka bad yath maloth. Ok en kayiem nono, nikech tho jakom chalo polo manogo jakwath. Ka jakwath ni kwath kucha gi rombe. Ka polo go jakwath, to rombe moko nyaka yud thuolo madog dala. Moko nyaka ke madonji abich ng'ato. Moko bende nyaka ke madongi bungu kuru mamiri cham. Mane kama jaluo nitiere sani. Jaluo chalo kama madar. Polo goye dier nam. To koth chwe to mudho lil. Mane kama oganda wanitiere sani. Omiyo en morna ni mbaka ochakre. Mondo wanwang' ni to mama dharo tho. To ji nie dier nam to mudho lil ni. Ere kaka dwa yomdhi yieni mwachopo loka cha. Ere kaka dwa chok rombe wa mane olal nikech jakwath otho mondo giduogi abila kanyakla. En mbaka machaka wachak goyo ma bende okwanya goye kawuono mwotieke be okwanya tieke kiny bende okwanya tieke oruye. Aparo ni kang' waluoro ang' nang'i nyandho monego wachak goye mbaka. Make kapok ang' waduogo ing'iyo nyandho kanyo. Nitiere kaka jomoko osebedo kawacho, bedo oganda, bed jotelo, ni sani tok Raila tho wachalo nyako misero. Elizabeth, kwanye gi kanyo mondo nyiswa ni kinde ma koro joluo dong' chalo nyako misero ni, kata kobe ni serowa, owinjo wachom kanye, to wadwaro ang'o manyalo konyowa e kinde ma wan nyako misero ni. Nikech e kinde misero nyako nitie jok mabro donjo kiko ite mochom kata kuma ok nowinjore ochom mangimane dhi kethre. Wan kaka joluo owinjo koro wabed nade e kinde misero wani, to owinjo wachom kanye gi pachi kaka nyadendi. Agwero kamano kuom nafas mimiyano. Mokwongo kabisa wan kaka joluo wawito ng'ama duong'. Ng'ama duong' ma owe weche maduong' ahinya. Ma ng'ama nyalo fit weche no barwake barome maber. Bro bedo matek mondo wayude. Den herona ni mondo kaka Raila Amolo Odinga the late oketo no platform maber. Oketo no foundation maber. Ochalo wachalo ot mochak ger. Koro miwa platform, omiwa foundation maber bo wachopo kumoro ma serikal nyalo neno ka joma luo gin very important people. Nikech Raila kukilo broad based government ni oketo jotendwa ma joluo e iye. Matinde ni wach mora mora ma timre Kisumu County kaka piny mora mora mar joluo. Kochopo kuom jotendwa ma nimbele wago, at least gin gi opportunity mar intervening for people, for the Luo community and the community at large. To koro na gombo jiwo joluo wetewa ni sama koro wana wachalo nyithi kiye. Sama mi opportunity ni gi jotendwa mane Raila oweyonwa e ground. Let us utilize these people. Let us make sure that they do their work diligently. The fact that Raila is gone doesn't mean that the Luo community is dead. We have to move on, irrespective of what we are going through, irrespective of the mourning period. We believe that when we do the right thing, I believe we will make Baba proud wherever he is. Yeah. Pero kamana enya wabro kendo duogo irini wacho ni kawaluoro to nitiere nyandho midwa ni iyanga ne oganda Luo e kinde ni mani wacho ni madhar owe ukaune dier nam. Koro dwa timo nang'o, inyalo mana yango no mapiyo piyo kapok wakao yweyo wa mokwongo. Erokamano mili, kapok wakao yweyo wa mokwongo nyaka wang'i oganda Luo e migepe adek. Achiel en migao mar telo kod siasa. Machiel en migao mar loso mwandu ni japiny Luo ni. An machielo en kitwa koda timbewa moriwo nyaka lemo gi nyadhi mawa. Ang'iyo ni kane jakom okedo mwayudo katiba mar 2010 mokelo devolution. En tijwa ni kanyo nyaka koro wang'ego ei devolution ni
ni gweno manyalo bedo thuon en mane. Ni ei devolution ni king'iyo jowa moseyier gavana, be nitiere makoro nyotiyo e kaunti maber mokaw kaunti ne otero malo. Wanyalo ng'iyogi e ong'ala moko ni mokwongo kidhi ng'iyo counties wagi, kwane wadhi school tiwacho nuna agriculture is the backbone of the economy of the country. Counties wagi adi mokaw atamalo mohingo 10 omiyo agriculture. King'iyo kama wantiere ni okawinji gima omiyo dibedi ni kwa wacho ni wan gi nam kuom ranyisi. To higni mohinga 13 ei devolution pod waonge kambi matiyo gi rech mamiyo nyalo ocreate gimiluongo ni job opportunity ni mogandawa ok bedi ni socially gin jokwecho madwaro handout. An gadier ni kane governors wa ng'iyo ni jakom nokonyowa mokelo devolution, onego bed ni sani koro ne wago mbaka ni wan gi kambi 2 ma katin, achiel serve Migori gi Homa Bay to machielo serve Siaya gi Homa Bay. Majowa kowuok e nam. Value chain mar rech kende nyalo ndiko dhano mohingo 500,000. Kidhi ng'iyo niang' mabende en ei oganda wakae. Nyaka sani wago lwenye ni kidhi ng'iyo chai, king'iyo coffee to gin categorized. Wan niang' ema wantiere go kae mili it is neither food crop nor a cash crop, but leaders were oling. Mae kama koro joonego interrogate chike gi policies mag serikal manyalo duogo ma empower jowa. Oganda moko ka iwinjo ni kagowi moro nitie to bedo written off, kagowi moro nitiere coffee to bedo written off, nikech gin cash crop nitiere gima gikelo as a foreign exchange ni government. Omiyo en gima yot, but niang' wawe kama weno, we pa uchiengo jako, oking'eyo ni en food crop, oking'eyo ni en cash crop. To but kidhi parliamentary committee mar agriculture, to jowa ma jotelogi nitiere kuro to gitamre interrogate. Mogik en ni nyaka wang'e ni wan kama wantiere ni ere kaka wadwa keto hala bedo mayot ni jowa. Achiel kuom wacho ni en jakom mar transport sector, ahinya matatu. Millicent, en gima lit ni korwa koni kikala mikala wasi midonjo Kericho, to kiyud toll station mar police endara machoko $100, machoko $50. To koni to en nyaki matatu manifest. Wuon matatu ong'eyo kendo police ong'eyo ni koka giyudo matatu no, tigoche ni wuon matatu ni kawuono kawaneni. Omiyo cost mar timo hala ei Luo Nyanza ni malo ma ok wanyalo dongre, onge gima wanyalo yudo mwakan mwawacho ni chieng' moro nwalosgo mwanduwa. Kidhi ng'iyo to nyaka counties oduogo juogo jowa e yore mok ginyal kete kata $3. Inyalo penjiri ka jakom mar transport nowacho ni samoro kuom example kibire Kisumu County, ipenjiri ang'o momiyo nego Kisumu County ger mabati moro holo, onego ger mabati moro e the university Maseno. Onge gimokete ndara no to tiyo mana tiji juogo matatu. Be ginyalo ng'iye gigo mondo yo mwalosogo watimogo hala ei Luo Nyanza obed mayot ma ng'ato nyalo loso mwandune. Pero kamana ahinya. Wadena aneno ka sama e wawang'wa winjo watieki e thuolo mar dakika 10 kang'eny. Adwa ni walore kamano mondo ng'ato ka ng'ato onyisa wach mogik. Penjo ma wapenjo ka oganda Luo wadwaro ang'o to wachomo kanye weche mag telo gi sani kaka waneno kaka wadong'. Abro mana Eunice ikwanya mana gi kanyo wach ni mogik ang'o mijalo keto e lela e it jotelo e it jopiny. Weche maketho weche mag telo kata yiero jatelo makare wang'eyo kaka moko nitie kaka weche mag yuko jamna. Ka ng'ato semiyi gimoro obo wacho ni iseting'ei development mamino natiyo gi pesa mang'eny kinde mana goyo campaign. Kora ang'o minyalo nyiso jotendwa gi sani
mago manie sirikal, mago madwa nochung' nikech wadog gi higa achiel kende, higa ni to serumo to wadog gi yiero manyien. Eunice. Erokamano Millicent. Adwa wacho ni wantie gi ratichni mopogore opogore, rights wa. To rights wago nyaka wan kaka oganda Luo wabed ni wan responsible enough e gik ma watimo. Kadiera wadwaro ni wadongre kaka oganda Luo, then nyaka wachak gi jogo ma are vulnerable. Nitiere gik ma mikakati ma okete e chikewa kachiwo ranyisi mar jowa man gi ng'ol kaka wan. Constitution wacho ni progressively jogo mantiere gi ng'ol ibro mi tich. Onge kama e sirikal ema nigi experience maber kabisa, kendo e sirikal ema discipline nitiere. Koko miwa opportunity kaka jogo mantiere gi ng'ol mondo wan bende wayud white collar jobs. Koko miwa opportunity mondo watim ohala gi sirikal, then mano pod nyiso ni thirruok nitie. Adwa chiwo ranyisi maber kuom education sector, ECD. Kidhi sani most of public schools mekwa, ibro yudo ni nyithindo man gi ng'ol onge kuondego. Kata ka wawuoyo about inclusion, onego watim research kaka jotelo. Ni to nyithindogi ka gionge school to gin kanye? Nyithindo man gi ng'ol gin kanye? Manyiso ni wabro chako school ka oleo. Sani nineno ka government obiro gi program mar Nyota. Gitimo maber, giwacho ni age mar jok man gi disability chakre 35. But ibro yudo ni pod waonge space kanyo. Maka ne ber, to ne onego bed ni cash transfer ni ginene Nyota imiyo jogo man gi ng'ol manyalo timo ohendni despite age gi. Ka wadwaro ni mondo wadongre, wan kaka oganda Luo, mak kari to ambe amak kara. Manyiso niya nyako bed collective responsibility mondo wane kaka wadongore kaka oganda Luo. Erokamano, wadongi dakika 5, adwa ni ukaw dakika seconds 33 mondo utieki wach achiel maler motegno ne jopiny kachiel kod jotendwa. Jakom mar jomatatu kwanye gi kanyo. Mili, aparo ni bro miya dakika 2 because pok na wacho anything. And therefore kane gima nyalo loro kapok na wacho gimoro. Kare tiel gi wachap. Erokamano Millicent, mokwongo koni Nyasaye erokamano manomiyo wa Raila e gima wa kaka joluo. Mar ariyo awacho ni an gi kinda wuon gi kaka johala mar matatu wamor gi kaka nyocha Raila oiki. Raila noiki as a statesman, and mano en mor ma wan go gi nyadhi ma wan go kaka joluo. Gima gombo ni mondo awachi, adwa na wachi ni nitie gik mane Raila gombo e ngimane ni mondo bed ni timore. Mokwongo ne en riwruok mar oganda. Omiya gombo ni tho mar jakomni obede chakruok mar riwruok mar joluo motegno. It is true ni jaluo e community mawacho dhok achiel kende opogore gi kabila moko, miyudo ni wan gi Bukusu, wan gi Maragoli, wan gi moko mopogore opogore. Jaluo ni wacho dhok achiel. Kora gombo ni tho mar jakomni onego kelwa together moloyo kaka nyocha wan. Omiyo sama wacho mano, tagombo ni wakaw political parties waket kando, to wang'i unity mar joluo kaka gima important. Erokamano ahinya, wamake gi kanyi wene wa jakombo Dabudo tiek chap chap. Erokamano. Apano Millicent, oganda Luo dwaro ang'o? Oganda Luo dwaro riwruok. Mana kaka jakom osewacho mar matatu, an kaka jabodaboda nyakwayo ni josiasa te, owetewa gi nyiminewa mag siasa, jotendwa mag politics, waketu pachwa kamoro achiel, wariwre uru ni mondo water oganda Luo mabor kama jakom ne dware. Erokamano ne Jero.
Wana mapio oganda lu dwara ngowa mana positive attitude mane nena wacho chande to gi gimiluongo ni gonya syndrome be koro kochopo sani to nego beni waweyo mondo mi wabed gi gima substantial makata kwa dongi so jatelo ni mondo timno to timna idhi uko jamna 200 to 200 nok nyalo konyi kendo to gikendo gima odoro malich kendo ni training kata kapo ni miyo watije to tich ok bi adhiani ka tich ni kelo ne oganda lu lakini bedo piny gi jok matindo tindo mostly vijende tipenjo jini tich machal ma design jobs alafu kelo no jobs. That one is it. Ero kama na inya aneno ka sao sema wawanga kendo wabedo gi tuak manyangafu tuak ma ang'eyo ni omulo joluo moko ka bende gi thuolo ni endi aneno ka wadong gi ng'ata chiel magombo ni otieki ma en Elizabeth mondo mi olera nena ni to ento neno ni oganda luo dwara ngo mondo watiek go bure kasto watiek ateka gi kanyo nikech twak ni wanyalo amba goyo mbaka are sani kata nyaka piny release mana mapiyo. Oganda luo dwaro true leadership. Wecha gonya gi okonego bedi. Oganda luo dwaro leadership that will cut across each and every community. Irrespective of the gender, of your personal status, oganda luo dwaro leadership ma oriere. Okwado weche moba mkech. A time is coming. Wasechopo 2027. Wadoki yero. Kaka unu jotelo uboduoge ground. To an kaka raia abro penjini inisetimo nwango for the past 5 years. Koro atemo jiwo jotendwa ni mondo wabeduru jomoriere. Leadership ma wachiwo, it has to cut across, it has to cut across people with disabilities. Mondo jowagi mondo oyud spaces in the government and in any other offices, especially the caregivers. Ero kama na inya wacha chiel kende adana tieki. Oganda luo dwaro telo machopo dwach japiny, telo maketo mwandu piny luo mamiyo jaluo dak gi nyadhi nikech jaluo en janyadhi. Ero kama na inyanya Kwaramogi ne jogo mane osebedo kod twak mane wasingo no mar rameny piny tielo mar ariyo ka gie thuolo ni endi wabro ngado twak no gi kanyo to kapok ang'ade abro kawo thuolo mar goyo ero kamano ne ajogo mobedo ge twak kaendi kachako go bure Liz Jero jakom mar boda Kisumu ka jakom mar matatu kachiel kod Eunice iwinjo ka gin kanyakla gigolo duond kendo gichwalo ywak ne jotelo kachiel kod oganda luo ni gino manyalo tero wa mbele en riwruok, bedo e twech achiel, bedo e wuoth achiel, bedo jogo majoratiro kendo jogo moriere manyalo wacho ni sani wane mwadong kendo wanyalo tero oganda luo kuma gidwaro to mana kokalo e yo neno ni mwandu oduogo ne japiny mana kaka ogai mar ODM kata Prime Minister machon Raila Amolo Odinga ne dwaro. Koro fuok moweyono ema oganda ywak ni kaber to jotelo makoro dong ochopi. Kao kamano ero kamano ne jogo mabende ose keto maino neno ni chenro ni ochopo kare kabro chako kod jogo mawange kama jogo picha wangi Josephat wangi Jeffrey Obonyo jogo mabende magin okinya neno gi lakini gine magiketo uwinjo twak duto te mwakelonu gipuonj duto mwakelonu. Oko kucho bende wangi director marwa Obado wangi jogo mochunge weche mag duond kata sound wangi Maina wangi ji mopogore wangi jogo mabende oduso wa wendi miyo waneno ka warienyi seche mwakelonu wechegi. Koro gie thuolo ni abrogoni oriti masani warome urukendo chieng' wuok tich manyien kidieny mar ariyo mar rameny piny kabende ne jogo mobedo kodwa ero uru kamano.
No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app.